chenrowa mar nyadhi kawuono okelowa kar dak mopogore. Adoni mondo ing'i kaka alwora mara chalo. Mondo ing'e ni kawuono waonge e boma ma Nairobi. Kendo kawuono ute mabocho bocho ma wang'iyo neno ok wadhi neno ka. Nyadhiwa kawuono okelowa Ongata Rongai. Ma en kaunti ma Kajiado. Lakini ang'eyo jomoko modak ka wachoga ni gidak Nairobi. Mak mana kia otamore. Ma en kaunti machielo mopogore gi kaunti ma Nairobi. Kawuono wadalimo Apondi Nyang'aya. Nying mar Nyang'aya no nyalo bedo ni sewinje kata en ng'ama iseneno. Mak mana pogruok ma Apondi kelonwa kawuono en ni nyadhiwa nyalo bedo nyaka e gwenge mopogore gi bombe. Kata bedo ni Apondi odak e boma, en boma mopogore. Odang'eyo kit nyadhi okiki kod gik molos gi lwedo. En dak ma iwacho ni, kizungu wacho ni slow living. En dak moro mamos, dak maonge haraka. Kendo sani mondo iket iti oko maber nikech idhi winjo ka winy ywak, inyalo winjo ka simba ywak, inyalo winjo guogi ka ywak, ong'eche bende ywak ka. Bi wadhi. Kendo adwani mondo ming'i alwora malong'o nikech gin gik mang'eny mineno. Mwadhi wacho tin mak mana wantiere ka gik mineno mana ka wadonje dhoot inyalo neno ka weche nitiere mathoth. Da kawo thuolo mondo mi asom mak mana adwani mondo mi achopi mondo arom ga Apondi. Arwaki machiegni par kwe. Ing'e ni sama niwacho ni mondo waridre koni. Tapenjo ni ang'o mopogore ma wadhi yudo ka? Mopogore gi boma, ing'e ni wang'iyo gi boma. Kamano. Jonyadhiwa mapile ong'eyo ni ng'enyne wantiere glass, wantiere gute manigi stairs, wantiere kuonde ma town, boma. Kamano. Koro kawuono ka waridore taparo ni kata nyakwara mogeseno ni en kama opogore. Idonjo ei Masai. Ei Masai. Kamano. Kana somo ni ka iluongo ni par kwe. Yes. Apenjora ni par kwe. Ang'eyo ni par gi kwe, ang'e gimomino. Ang'eyo ni kwe en peace. Yes. Kamo kwe. En dala mar kwe. Koro par en dala. En dala mar kwe, pacho mar kwe. Kamano. Koro kwe no biro nikech alwora yiende ma waneno gi winy ma ywak koso kwe no en mar iot. Kwe no en mar Nyasaye. Waluongo godo nying Nyasaye. To osemiyowa kwe. Ne wawacho ni dala mwabro gero ni wabro luonge ni par kwe. Koro kwe mar Nyasaye, kwe makende. Ma Nyasaye manyalo chiwo. Ema nitiere ka. Ema nitiere ka. Jakarabo kadwa ni mondo amedi mano par kwe kendo loso kod Apondi Nyang'aya. Ang'eyo ni en nying misewinjo kata jo miseneno to kapodi taparo ni mondo mi tim nonro mari. Aneno ka odni opogore gi ute mathoth mana kana wacho. Mokwongo ka wang'iyo kaka kanyo korot chalo. Aneno dheru kanyo. Anyalo wacho ni aneno ogudu. Ogudu no ng'enyne irwako gi iluongo gi nang'o? Jogor. Nitie jogor to nitiere jolupo. Jolupo. Kamano. Jolupo bende rwako gi. Koro inyalo nyisa ni yani ere ber kata mit mar bedo gi ot mopogore kama. Ere gimokelo? Gimokelo en ni an awuon ahero gik ma nyalo chiwo ranyisi mag joluo mopogore opogore. Koro gimomiyo aketo okepegi e kor ot en ni gimiya mor kaneno gi nikech gia kuonde mopogore opogore, pinje mopogore. Kaka ineno atonga maduong' ni. Atonga no Atonga ni e piny miluongo ni Tonga. Tonga. Mano piny mani kanye? En ei Zambia aparo. Kose en Zimbabwe. Koro en gweng'. En gweng' miluongo ni Tonga. Tonga. Ma maybe king'iyo mos kinono to iwacho ni kose gin waluongo ga okepe gi ni Atonga. Atonga. Nyalo bedo ni kure mane giaye. Labda. Koro Atonga ni ne nyamera omiya e birthday na. To oa kuro. To antie gi mag luo machalo ndwaro ma itedo godo rech. Ikete piera gulu mondo kik rech dhi mondo moki.
Oh. Mani malo ka. Iluonge ni ndwaro. Yes, iluonge ni ndwaro. Wasedonje Koro class. ineno, wadonje class. Koro ineno mani malo mogik cha, to gi ma. Magi gin ndwaro. Iluongo gi ni ndwaro. Iluongo gi ni ndwaro, to mamalo mogik ni, natiyo godo ma ndalo ne orumo. Tiwacho nok iwite? Awacho nok awite nakete oko motuo e chieng' ma olokre koro gimoro manyalo bedo ranyisi. To ma to pod nyien. To mae Ghana. Piny Ghana. Piny mar Ghana en fertility. Giluonge ni fertility symbol. Itiyo kode mar mine madwaro nyuol, gitiyo gi fertility symbol ni. To en oa Ghana. Koro gipogre kamano. Antie gi nitie nyaka mag dukni. Ma China. To jo China ing'e ni gin bende gitiyo gi gik moko ma inyalo wach ni manyaluo. Kose dwa luong ni manya China. Manya China. Manya China. Gin be gin gi mag-gi. To machielo ma daher ni mondo ang'isi Simfros. Ineno ma South Sudan. En gitiyo kode korka pidho kodhi matindo tindo machal nyim, matindo tindo machal kal. Koro ka giseting'e to gikiro kama. Giluonge ni sewing basket. Sewing basket. Kamano mae a Ethiopia. Ma. Eni chieme iye. Mane disgi? Mano dis. Gichamo gima onge sup. Kamano. Ma akisi. En mar kuon. Kisetoko kuon. Iluonge no gudu. Dawa iluonge no gudu. Iluonge no gudu. Mano itoke kuon. To ma a Rwanda. En bende itoke chiemo. Koro gimoro machalo nyoyo kiang'ono inyalo toko kanyo. Gima kami wasechopo no nyiso ni sewuoth ahinya. Nyiso na ajawuoth. Ijawuoth. Kamano. Ing'ama ohero limo gwenge. To kami limo to nyaka iting' gimoro iduogo. Nyaka ting' gimoro aduog godo. King'iyo toke kanyo mesa neno ka gik mochwe gi bing'eny godo. Akiani iluongo gi nade, lakini gin gik mana kwongo neno ka chopo ka. Olele to gi kuonde mopogore opogore. Magi di iwuogo kuonde mopogore. Kaka mae na godo Canada. E gweng' miluongo ni Whitby. Yes. To to Masai Market. Yes. Gimora gimiya nyiero, mae nyathina ema nokelona, noa godo Bali. Okay. Yes. Manyiso ni kamoro amora miwuothe nyaka iduog gi ranyisi. Nyaka duog gi ranyisi. Ng'ato nyalo penja ni kosa hero olele. Olele be ok ahero, aluoro gibuoga matin. To ka nikech gin art. Onyalo buogi. Ng'ato lose. Kora collect giga kamano. Bende nyalo paro kata gimoro manengo ne ni malo kuom gigi miseng'iyo gi minyalo paro ni adier mae to nachukora ne nikech ang'e gik molos gi bende ng'enyne ok gin gik ma bechgi yot. Samoro nyalo ka gin gik ma simple. Nachukora ne ma. To manie iye gi to nyara ema noloso. Mano ning'eyo kanye? Gini nanyiewo ndalo moko chon Yaya Center. Ne gin gi art shop moro kana donjo kuro tadhi ayude tawacho ni no gini to berna adhi amor godo chunya. Kamano. Beche ne chalo nade samoro wiyi osewil? Wil nikech ne chon kaparo mos to diang' awach ni beche ne en gimoro machalo 11,000 moro. 11,000 moro. Kikwati weche kate mak mana paro nyaka Ramogi nyalo dwaro ng'eyo ni nyadhi ni nonyuoli go koso kaka isebedo ka idongo aluora mari osemiyo iyiero a particular way kata yo mopogore gi ji mar dago ngima. Mama wane nyanyadhi
no janyadhi kabisa to dawa monyuole be ne en janyadhi. Koro wach ni gini ringe remo. Dwa wach ni gini odhi koringe remo. Koro imbe iye ni mae gima mamit kodi kidago. Ayie ni mae en gima mamit koda nikech omora. Koro adak kode nikech omora. Nitiere kona moro ka. Akeni ang' ne stima light yien mondo wachope. Na kwalo neno sama ne an oko ka wan Canada, Toronto. To kanyo ka in golemo maber. Niketo ka. Inya miyo mbaka matin ewi kona no. Kama ndik ni Toronto ni. Gini to okane ka ok en mar ora. Majaod jathina manyako matin. Ne ka nyathina obiro lima Toronto, Canada, to onyiewo ne jaode gini. Gigin samoro ing'iyogo, miyo samoro penji tineno ka gima kawaida. Ng'eny ne wang'iyo gi mesa kobedo decorated to gin gik ma plastic moket mondisore maber. Aneno ka itiyo gi kit yien. Abiro luonge ni kit yien nikech nyinge ok ang'eyo. Mondo ing'isa ni kopogore gi kelo ber e mesa, ang'o kendo mokonyi godo? Gini iluonge ni geranium. Mano nyinge mar kisungu. Mano nyinge mar kisungu. Kaka inyalo luonge gi dholuo ok ang'eyo. To tich maduong' motiyo ka, lwang'ni ok ohere, suna ok ohere. Kin kode e bedroom, suna ok donje bedroom. Ikete e bedroom kamae, ei pi, kata ikete aketa dry kamano, kata ok ikete ei pi. To en mna kanyo, to omedo mna donge iye kanyo. Ka isekete gi pi ni, en koro donga donga, obedo fresh. Kata onge pi, odongo ga. Kata onge pi? Kata onge pi. Otiyo gang'o? Akia gima otiyo ga godo chieng' moro, onyalo ol kodi, eko brotho. Tok dweche ariyo moko. Tok dweche ariyo. Mang'iso ni kar mondo ikaw yadh suna, ikaw yadh lwang'ni imany, nature okelo ni kit maua kata kit yien manyalo konyi e mano. Kamano. Erokamano ahinya. Nyakora mogi kik ipar ni wasetieko kata wachiegni tieko. Ma koka wadonje e ot mokwongo nyaka ne wadonj kata pod nitiere ute mathoth ma pod nyalo dwaro nyisowa ni to ere pogruok kata nyadhi mabiro kod dak mopogore ma bende ji mang'eny ok samoro ok en kitgi mar dak. King'iyo ka wantiere kod katen nyalo bedo ni en gima waseneno mak mana aneno ka pondi kit kaka otweyo katen mare opogore. Gichal gima Masai ke ng'oti koso matebo ma. Giloso ga mae mondo twe godo katen. To nyarugani ameda. Nyarugani to noa South Sudan. To amede. Kata machielo chande en mna nyaruga mar jo Masai makete. Koro nyiso ni bende kaka ni wacho ni kae samoro ji nyalo monji nyiso nyarungano be ok tiji katen kere samoro nya wuodhe ka tich mare chopo machielo ka ng'ato monji. Nikech ka abayo godo ng'ato to iwacho ga ni abota dhako ok inyal hepo gimoro madwa chalo kamano. Koro aparo ni an bende apuonjra mna baye. Ok ang'eyo baye malong'o. Ok ang'eyo baye malong'o. Poni sane ochopo matije to ok inyal koso. Ka sani ochopo to kane ka anyalo koso. Anyalo tiyo kode. Nyaka mogi ok ang'eyo ni bing'eyo Kochia dancers. Ok ang'eyo ni bende ing'egi nikech sani king'iyo nyasi moro amora manyadhi kok ineno Tony Nyadundo to ok ineno Kochia dancers samoro nyalo bedo ni mano nyadhi ne ok ochopo. Apondi wuotho gi jo Kochia dancers koro poni ikoso mar neno gi tinyalo biro e oda podi kata ni mondo mi otang' ni gima timore sama wan wakalo kaponi aneno mana picha kendo ka ng'ato kong'isa na ka en picha mar jamiel kamano. Nyisa ne nyakwara mogi ni ere kaka jo Kochia idak go e ot ka pile. Jo Kochia gi na neno picha ni Richard Alelo Rich iluonge ni Rich Alela. En ma ogoyo ga pichni aina gi to en ma nogoyo jo Kochia. Ma en jatend jo Kochia. Nokawo tijno kuom wuon gi. Yes. To Rich goyo pichni
to oriwo gi otiyo nyaka gi sound mar jokochia gi picha Karamogia wacho ni en samoro king'iye gi wang'i to nyalo chalo ni picha mak mana ok en picha sama apuonjo winjo ka en bode kata welo nitiere to dani mondo mi entertain gi to kero mana jakochia iluongo ni jokochia dancers kochia dancers nyalo bedo ni mage jo miendi miero mitna matek mitna ahinya Era kore jo Karamogi amana kana singo gini kore kamit gini kore kawadon mondo wachaki wadon mondo mi wadhi komachielo aponi no wacho ni ka penje ni en nga to lure ni en sadi to timang'o omiyo kapo ni paro ni senge apondi gi thuolo ni adhi goni mos nikech koka wadwa donje chuny gima en gi kaka nyadhi ne odago pile ka pile biwadhi chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo sani upuza ni uluongwa no mabuda koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no ema osokelo nu sida wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare rikoda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chie 111 Jumapil sa 12:30 odhiambo. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Ruoth wakadho ma iluongo adier ni dak achana gimoro amora ma ineno nitiere kod ranyisi mare kamano kendo kama wachopeni ma library ma od somo to gi tije mamoko kuonde gi ema watiye nyithindwa tinde o graduate but ng'ato ka ng'ato ne nigi desk ne ma onyalo some ma koro ok nochuno ni ng'ato some e room ne nikech room en kar kwe en kar yueyo ma ok onego bed ni buge ni mag geography to gi physics bende nitie kodi kanyo koro ng'ato ka ng'ato ne nitie gi thuolo mare kama onyalo bete otie tijene en gi drawer ne ma onyalo lore gike to gi kama opange bugene kit gedo ma kamae mar gero iye kae mondo bed kar somo kata thuolo manyangafu ne en paro mar ng'ato ne apoka rodhno kode e magazine picha tawacho ni gini chieng' moro ka gedo nyaka gere nikech wahero buge ahero buge jaoda bende ohero buge wahero somo nyithindwa be ohero somo sani somo buk mane sani buk ma somo en All the Men in Lagos Are Mad Kata kama kasawere chalo book very interesting. Very interesting. Ibro nyiero mitho kika keth ni bugno. Amanye mondo dia so. Imanye mondo di so. Because from the topic already. All the men in Lagos are mad. Yes. Era kama na nya. Koro magi buge ma ng'ato ka ng'ato nigi genre mare
mar somo. In ero somo buge mag tuke, buge mag drama, buge mag goro. Yes, mag goro, muma. Then kae wantie gi buge mag wer. Yes. Koro inya adwen. Wan ga jo adwen, koro wan ga gi buge wa mag wer waketo gi kae. Kamano. Aneno picha moro ka mondisore. Magi ng'agere. Magi nyithinda. Mae nyathi en nyathi nyamera ma jalubanga. En nyinge Amondi. To machielo ni nyinge Kit en nyara maduong' manyuolo. And machielo ni en Tawi. En nyara mar ariyo. Nyara mar adek ni iluongo ni Chris. En yuora emonyuole. Kamano. Nyithindi duto. Nyithinda duto. Erokamano ahinya. Koro wachopo e mesa mar goro. Mae mesa na mar goro. Kendo iwacho ni nyakorombogi Apondi nasewacho ni ok inyal wacho ni en ang'o. Wasewuok piny kucho museng'iswa ni ojawuoth gik mopogore kae koro wacho ni ojagoro. To pile odiochieng' kodiochieng' nitiere gima nyaka ogor. Apondi kawuono igoro ang'o? Kawuono agoro nyako. Igoro nyako? Kawuono agoro nyako. Nyako matimo ang'o? Ochung' onena nena. Okay. Isetieke? Apana. Gik mineno ka gigi abro goro gi magipong' ka. Kamano. Manyiso ni mano tich manyaka itiek odiochieng' ma kawuono. Adwaro ni mondo atieke kawuono. Akeni anyalo budhi matin mondo ipuonja goro gik moko achiel ariyo. Dipo ka kaje kuma michna nitiere ayieni. Samoro mane kuma michna nitiere to akasra gi weche mag lendo. Goro ane dipo ka nyalo bedo goro nyalo bedo ni michna nitiere kar goro kanyo. Kamano. Koro iwacho ni mano ere kaka gimigoro odiochieng' godiochieng' biro ni. Koso lure gi kaka achako to lure gi kaka winjo. Kachako to biro na. Nikech an jagoro koro yawre na. Apo mna ka oyawre ta paro ni ma koro atim nang'o ma koro atim. Obiro ni kafueny. Obiro na kafueny kaka mae. Donge neno mae. Ma donge kibrit. Awang'o ka gi mach. To ma lweti iwang'o ka. Kamano. Okay. Koro en gima biro ni kafueny. Biro na kafueny. To kitieko ti igore mowuok kaka ne dwaro. Mowuok kaka dwaro. To samoro nitie moko ma ayude internet to internet puonja. Moko to biro gi pacha kaka mae. Ere kaka goro ni konyi? Ng'ato nyalo penjo ni to goro mapile ka pile. Tiketo atgi kama en gik migoro tiuso koso ere kaka gik migoro gi konyi? Gigi abro uso gi. Abro loso gi cards tabro uso gi. To gimomiyo agoro gi pile pile gimiya thuolo mar meditation. Koro anyalo keto wes moro kata e sim. Koro sim wuoyo kata miya yalo moro to awinjo mano to a meditate. Meditation une mulando gik mokere mogi. Meditation uluongo na meditation to teka keni ene choko paro. Dwa luonge kamano donge. Wanyalo luonge kamano. Wanyalo choko pachi ting'iyo gima. Kose kweyo paro. Kweyo paro. Mondo pachi obed mos kokwe mondo Nyasaye owuo kodi. Aparo niya ki imiyowa nonro kamano to koro ng'ato ng'eyo ni nang'o ni kizungu no biro gi weche mang'eny ma samoro nyalo tamowa gi dholuo. Kamano. Isegoro higni adi? Nachako goro kapod atin koro nikech sani aja 65. Ineno matin. Nyasaye orita. To achako goro kapod aja skul. Omiyo asegoro higni mang'eny. Yes. En gima oseteri e gima ber mane miseyude goro? Mana mor. Mana mor datiek mana kamano. Tan gi mediums, iluongo gi ni mediums. Yore mopogore opogore, gik mopogore opogore matiyo godo. Koro kaka mae en gine, en kalam donge. Iluonge ni micro pen. To ma en water paint. Koro ma en paint. En water paint. Koro mondo ati gi water paint ayudo gima chal kamano. To magi gin markers.
magi gin markers. Koro atiyo gi mediums mopogore opogore. Mondo mi nyal to nitiere penjo ma pod wapenjo ni in ng'a? Apondi en ng'a? Ang'o ma dictate ngima mari? Kawuono diher ni mondo abed ng'a? Kawuono ahero ni mondo ibed janyadhi. Kawuono ihero ni mondo abed janyadhi. Koro abedo gik mopogore opogore nikech ang'ama ng'ongo to iyudo ka ing'ama ng'ongo ise wuotho kuonde mopogore opogore, ipuonjri gik mang'eny to gigo gin in gi te. Onge ng'ama nyalo wacho ni ma ok in. In eming'eyo gima in, to kimiyori thuolo to ibedo gino. Koro an amiyora thuolo mar bedo jagoro. Donge? Koro an jagoro, agoro gigi. Koro Nyakoromogi, mana kaka wawacho ni pok watieko. Apondi en ng'ama odak achana. Nitiere ode moro matin ma mare mar Apondi. Koro mano ok mar familia. Adwani mondo mi wadhi kanyo mondo wane isewinjo walking closet kendo kanyo ka watimo mag boma. To en picha minyal isegoye pachi makmana dhi chuno mondo ilok parono nikech mwadhi nyisi kawuono en picha mopogore. Koro wadhi mondo wane kama Apondi yueye. Nyakoromogi, wachopo e budwa. Kendo ka weche madawach mang'eny nyalo tama. Mak madwani mondo mi chik iti ni gimiwinjo kowuok e alwora. Kae ting'i alwora kae kaka chalo. Gin gik mochan mos kendo kineno Apondi e toka kanyo en osechopo mokawo pos mare mapile. Kaluwore ni ma en ode mowacho ni Apondi wacho ni kae kamitime ang'o? En wardrobe na to en kama abiro talororae, anyalo leme, anyalo bet mos, anyalo madhe coffee, anyalo some buga, kata anyalo ninda, ayueya mos kenda. En kama chokorae. Thuolo manade maromo mikawo mipangi nikech aneno ka wuoch oket gi bagne. Bagne gi wuochene to nitiere gi kibetine to nitiere gi mauane. Magi emiluongo ni mikete wichgi. Aneno ka fascinator. Thuolo maromo nade ma ikawo mondo mi ipang gigi mondo ginen kamano ka art kama? Well, nikech ajagoro, an an artist, donge? To gimoro wang'a kapango gi kamano. Moloyo gimiya tich mayot sa wuok. Nikech en ga thagruok kabisa sama iparo ni en cha wuoche ni onego rwake onego ting'e gi bag mane. To koro ayudo ni ka awacho ni kawuono arwako kalani, taseyudo kalano e wardrobe na, takawo bagni gi wuocheno, takawo law ta arwakra adhi nikech ang'ama ng'ongo yawa. Budho ni amanyo law madwa rwako ok en tich mayot. Koro iketo gi ready made? Aketo gi ready ma ka oluonga e function, ang'eyo na adwa ting'o bag ni, adwa wuotho gi wuoche ni, to bedo na tich mayot. Arwakra mapiyo tawuok adhi kama dhiye. Ng'ato nyalo penjo niya, ni okeno OCD, nitiere tuo moro mar paro miwacho niya, in ng'ama idwa ni mondo mi king'iyo ka kateno pangore kama, to makre gi winyo, to makre gi komcha. Tuono maki? Okeno OCD. Mara no okeno OCD, en mana ni apango gi kamano, mondo koro tich obedna mayot, to okeno OCD, en mana artist. Moro wang'i. Artist touch. To mi moro wang'a, to miya kwe, nikech en kar yueyo, en wardrobe na to be en kama yueye. Manyiso ni ma odi kendi? En oda kenda, aluonge ni boudoir. Boudoir en sitting room. Boudoir in a French word. To en sitting room mar ng'ama dhako momakre ga gi bedroom ne, onyalo rwake osiepene machal kodi. Koro kaka ibiro lima, to wabet kae to wamadho chae kae. Or wabet muna mos, walemo. Yes. Iye ka bende aneno gik mang'eny. Gin gik mabeyo beyo king'iyo kito kombe ni Nyakoromogi. Inyalo penjo ni macha mano brika. Ma e brika. Mano brika. Ma brika. Obiro go kombe ne. Ng'ato nyalo penjo ni macha e maromo nade. En achiel oromo kikombe no. Oromo achiel. To en mana gini madho ka ji yueyo.
Ok, En koro ma ng'ato gir dwa yweyo, yie. en nyasi. En gima nyadhi. En nyadhi. Eh. En ise chiemo, opong', isetielori, koro idwa bet piny mos gi gimoro mamit. Imadhe. Mondo ibudh godo. Mondo ibudh godo. Aneno ka gik moko ng'eny ka. Ok dang' akwanya achiel ariyo adek, mak mana ang'eyo ni kaka in jawuoth. Iyiero gik mikwanyo ma ichopo Canada. Nitiere gik moko kae mabede samoro ni wuoth obed perfume, obed kit mo mar wiro del. Nitiere gik moko minyalo paro ma samoro ni isekwanyo e wuodheni ma bende iketo machiegni gi chunyi. Yes, awach kaka mae traini na godo gigini, na godo UK, godo Ulaya, donge? Mae anyiewe mitumba. Mana e thurwa kae. Ex-UK. Kendo aparo ni kanyo biero gik mikwanyo mag ex-UK ga. Mitna matek. Kata mae bende ayude ex-UK. Ma en ber neno. En mana gima ber neno. Donge? Aneno ka pieces. Dongo mori? Mora kabisa. Inya bedo kama ting'iye kama. Kamano. En gir wang'. To machielo ni, to godo UK. Koro donge gimago UK to magi anyiewe mitumba. Gimachielo bende mane nigo apondi en ni iero gik mindiko. Aneno kaka ipango gigi, kapo ni en ditun minyalo timo, mano ben mana gima mori. Mora. Andiko gi to giparona kaka kama kane gimoro. Nono to gik moko lal naga. Anyalo kano gi maber to koro sama onego bed ni adwaro sports bottoms to koro kayud. Koro anyalo keto my sports bottoms ka sports tops ni koni. To akala coordinate gik moko kaka kaen greens moko. Orange, donge? Brown and gold, yellow ni kanyo, purple ni ka. Koro kadwa kao kata kitamba moro mar orange, nikech asekao lawni, tabira takao orange tatwe e wiya. Wacho ni dak mochanore. Dak mochanore nitie gimoro ka bende maneno. Ing'e ni yoda pondi ka inyalo paro ni. Inyalo paro ni imako gwal, ma en ang'o? En ogwal. En ber neno. Yes, inyalo kane. Inyalo kane. Magi be ikwanya ex-UK. Okay. Inyalo kata kete earrings. Tan gi gimachielo ma an godo, ang'isi. Tang'no. Mar ginene, mar earrings, bigi koni. Matich ne yot kabisa. Ineno gi? Yes. Kare momiyo earrings ga onge ga wedegi. Nikech gilal. Iyudo ka in gachiel to machielo ok inyal manyo miyudi. Adier. Donge. Koro ma keto gi kamoro achiel. Keto gi kamoro achiel to en gi sides ariyo. Koro anyalo bedo gi earrings to gi necklaces te. Aketo gi e iye ka to swing kamano. Yes. Donge tich ne yot. Aneno ki ipangori adier. Erokamano Nyakwar Ramogi, gimoro amora iye kae kamichung'e ni kata imbe kineno gin gik mochanore. Mak mana